Oyaure nyakoro mga juang kamoro intie haka thuolo ni makende mar wakin machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 10 dwe mar 11 higa mar 2021 gino mar eni ichiew e yo makare. Mokwongo weyami kawuono e sigana kata today in history. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 1964 piny Kenya ne obede telo mar duond bura achiel kata one party state. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 1964 piny Kenya ne obedo e bwo loch mar duond od bura achiel mar one party state, mano duond od bura mar KANU, kendo nochuno duond od bura mar KADU mondo riwre kod duond od bura mar KANU e piny owacho. Mane kawuono e sigana kata today in history, kama odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 1964 piny Kenya ne obedo e bwo telo mar duond od bura achiel kata one party state, kama duond od bura mar KADU ne oriwre kod duond od bura mar KANU e piny owacho. Mano e kawuono e sigana. Koro machiegni mondo alerni moko kuom thund weche e oboke magwa adek mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyimo oboke mar The Standard eni Raila hits back is Ruto woos Kisumu. Raila hits back is Ruto woos Kisumu. Eyes on 2022. Leaders allied to ODM ask DP to be ready for opposition benches after next year's elections, even after Ruto promises region economic development through his bottom-up model should he win polls. Ewachone jotelo mag siasa motenore kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga nyoro nyiso jalup ker William Ruto mondo ikore mar bet jatelo mar duond buche makwedo piny owacho kata opposition leader tok yiero maduong' mabiro e kinde ma jalup ker William Ruto ne otero campaigns mage e county ma Kisumu, kendo ne osingo mar chwalo weche mag dongruok e counties mag Kisumu kod Luo Nyanza poni oyiere ka ker e yiero maduong' mabiro e bwo telo kata chenro mar dongruok midendo ni bottom up economic model. Jotelo mag siasa motenore kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga onyiso Ruto mondo ikore mar bedo jatelo madhi kwedo piny owacho kata opposition leader tok yiero maduong' mabiro e kinde ma Ruto to ne otero campaigns mag counties mag Luo Nyanza kendo singo mar tero weche mag dongruok ka achiel kod chenro duto mag dongruok e counties mag Luo Nyanza tok yiero maduong' mabiro kokalo chenro mar bottom-up economic model. Kendo picha mane nyimo oboke mar The Standard en picha mar jalup ker William Ruto odiochieng' manyoro e kinde mane otwa kod jopiny e kar dak Madago Market e county ma Kisumu odiochieng' manyoro e kinde mane ochako lime mare mar ndalo adek ka odiochieng' manyoro ne oromo kod delegates ka achiel kod jolony mawuok e counties ma Kisumu, kendo odiochieng' makawuono obiro dhi county ma Migori motelo ne tieko lime mare mar ndalo adek e county ma Homa Bay odiochieng' iro oboke mar dek loso ewi jago mane uso gazeti pacho kae to moloyo wang' apaya ma Wayakiwe pacho kae James Masharia mane ong'ielo rengo. Nyasaye oket chunye kamokwe. Iro oboke mar 4 jalup gavana ma Nairobi Ann Kananu nyalo dhi chamo muma mar apisi kaka gavana manyien mar kaunti ma Nairobi e kor jumani mabiro bang' ka doho ne osemiye thuolo mar chamo muma mar apisi kaka gavana manyien ma Nairobi bang' kao kendo dhi kao kar gavana Mike Mbuvi Sonko. Supreme Court ma doho mamalo ne omiyo Ann Kananu thuolo mar chamo muma mar apisi kaka gavana manyien ma Nairobi kendo nyalo dhi bedo sworn in kata chamo muma mar apisi e kor jumani. Ito oboke mar 5 jalup ker William Ruto ne onyiso johera mag duond od bura mag UDA moko e counties mag Luo Nyanza ni handshake ne ondhogo chenro mag dongruok. Kane otwa kod johera mag UDA e county ma Kisumu odiochieng' manyoro, Ruto ne owacho ni mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga ne ondhogo chenro mag dongruok e pacho kae. Iro oboke mar
auchiel en ni johera mag duond od bura mag ODM to mago jo motelo ne jo od bura sana onyiso jalup ker William Ruto mondo ikre mar bedo jatend duond buche makwedo piny owacho tok yiero maduong' mabiro, kendo giwacho ni jalup ker William Ruto onyaka ikre mar yie duoko mar kom ker e yiero maduong' mabiro. Jotelo mag siasa mag duond od bura mar ODM motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga okwayo jalup ker William Ruto mondo oikre mar yie duoko mag yiero maduong' mabiro e kinde ma jalup ker William Ruto ne otero campaigns mage e counties mag Luo Nyanza. Jotelo mag ODM ne okwaye mondo obi oyie duoko mag kom ker ma idhi lando kod duol mar IBC tok yiero maduong' mabiro, kane gilero ni ODM dhi loso piny owacho kendo Ruto nyaka ikre mar bedo opposition leader tok yiero maduong' mabiro, kendo gikwaye ni oyie duoko ma ibiro lando kod IBC. Oboke mar 7 Mudavadi owacho ni okobidok chien e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 8 en ni doho mamalo ipacho kae mano Supreme Court ne olando ni bill mar BBI kata bura mar bill mar BBI idhi winjo kochakre tarik 18 nyaka tarik 20 dwe mar achiel higa manyien. Supreme Court odiochieng' manyoro ne olando ni bura mane otere nyime e bill mar BBI idhi winjo kochakre tarik 18 nyaka tarik 20 dwe mar achiel higa manyien. Aito boke mar 10 lose wi ywaruok e kind jopuonjo madongo kata vice chancellors kod jotich mag mbalariany e pacho kae. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo beni oboke ni mar The Standard. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wache nyim oboke mar Daily Nation en ni Mama Ida, my ties with Rachel Ruto. Mama Ida, my ties with Rachel Ruto. Race to State House. ODM leader Raila Odinga's wife speaks to the nation on her relationship with Deputy President William Ruto's wife and 2022 politics. Her stand on ODM's nomination process, opening up political space for women in leadership, and why she too is anxious about the former premier's pending big announcement scheduled for December 9. Toro boke mar Daily Nation loso ewi Mama Ida Odinga kama ne otimo twak kod od fwambo weche mar Nation, kama ne owacho ni yiero maduong' mabiro ok dhi ketho osiep mane kinde kod Mama Rachel Ruto manoja od jalup ker William Ruto. Mama Ida Odinga owacho ni osiep mane kinde kod Mikae Rachel Ruto manoja od William Ruto en osiep motegno, kendo weche mag siasa mag yiero maduong' mabiro ok dhi ketho osiepne e kinde kod Mama Rachel Ruto. Ka bende ne olose weche mag nominations mag ODM kaachiel kod kwayo jotelo mag wakeini kata wakeini mondo oko madhi laro kombe mag siasa e pacho kae. Kaachiel bende owacho ni obende orito kod leyo lendo mogai mar ODM migosi Raila Odinga dhi golo tarik 9 dwe manyien. Mano e thor mar wach e nyimo boke mar Daily Nation, kama Mama Ida Odinga owacho ni osiep mane kinde kod Mama Rachel Ruto ok dhi kethore kalure kod weche mag siasa. Mama Ida Odinga oyango ni weche mag siasa mag kom kere yiero maduong' mabiro ok dhi ketho osiep mane kinde kod Rachel Ruto, ka owacho ni gin osiepe madongo, gin osiepe mangita kod Mikae Rachel Ruto. Ka bende ne okwayo jotelo kata wakeini mondo wuog oko madhi laro kombe mag yiero e yiero maduong' mabiro. Ito boke mar 4 en bill mar BBI kata bura mar bill mar BBI e nyim doho mar Supreme Court idhi chako winjo kochakore tarik 18 nyaka tarik 20 dwe mar achiel higa manyien. Ito boke mar 5 en migosi Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka ne ogolo chung' mopogore e wi rally ma idhi bago e county ma Makueni. Ito boke mar 6 en
Jalup Ker William Ruto ne onyiso jotelo kata johera mag UDA gwenge mag Luo Nyanza ni bill mar BBI en bill mane ntiere kod miriambo mathoth. Ruto ne owacho ni bill mar BBI ne en bill mane ntiere kod miriambo mathoth. Ito Oboke mar 7, Mama Aida Odinga owacho ni weche mag siasa mag yiero maduong' mabiro ok dhi ketho osiep manie kinde kod Mikae Recho Ruto. Mama Aida Odinga owacho ni weche mag siasa mag kom ker e yiero maduong' mabiro ok dhi ketho osiep manie kinde kod Mikae Recho Ruto, kendo kwayo wakeini mondo owuog oko mar laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' mabiro. Magine owacho kinde mane otimo twak kod od fwambo weche mar Nation. Ito Oboke mar 14 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo ka oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho ni oboke mar The Star en slow but sure. Mudavadi's blessings drawing backs. Slow but sure, Mudavadi's blessings drawing backs. Thor oboke mar The Star loso mana ewi jatend duond od bura mar NC Musalia Mudavadi kaachiel kod dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Koro inyalo nyiewo oboke mar The Star mondo isom mathoth ewi Musalia Mudavadi, mano jatend duond od bura mar NC mabende osewuok oko madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ANC. Ito Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 pod loso mana ewi Musalia Mudavadi, mano jatend duond od bura mar NC kaachiel kod safar mag weche mag siasa motelo ne dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar 6, jotelo mag ODM ne olieko ni Jalup Ker William Ruto chano matamore duoko mag kom ker e yiero maduong' mabiro. Jo od bura mag ODM ne owacho ni Jalup Ker William Ruto chano madhi tamore yie duoko mag kom ker e yiero maduong' mabiro, kane gikwayo William Ruto mondo oyie duoko mag kom ker kendo oikore mar bedo jatend jo od bura makwedo piny owacho kata opposition leader e yiero maduong' mabiro. Mano Ito Oboke mar 6, kama jo od bura mag ODM owacho ni Ruto chano tamore dhi yie duoko mar kom ker, ka gijiwe mondo oyie duoko mar kom ker kendo oyie bedo jatend duond buche makwedo piny owacho kata opposition leader tok yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar 9, Supreme Court ne olando ni bura motenore kod bill mar BBI idhi chako winjo kochakore tarik 18 nyaka tarik 20 dwe mar 1 higa manyien. Nyakwaramogi, mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' makawuono. Oriti masani, an Chris Owino.